Ka dhi nyime jodak e gwenge ma Sidundo kod Milambo e kaunti ma Siaya kwayo duol mochung' ne rito alwora NEMA mondo ochung chenro mar kunyo kuoyo e gwengego. Jodak go wacho ni jokuny kuoyogo oseyuoro nyaka e kuonde ma oseikie dhano ka gilodho oko kitundu ma oseiki kendo weye e lela ka gidwaro duol mar NEMA tend loch nanga mondo mi orure wachni mapiyo kendo konyo e tieko kunyono mosekelo miero e gwengego. Kuoyo mikunyo e gweng'wa mar Usonga kiwuok Udamai, Mlambo nyaka Ulupi osebedonwa tuo maduong'. Awacho ni en tuo maduong' nikech kata sani eh, kapo ni koth ochwe onge kaka gechewa yowuotwa man gi geche gichopogo e mier. Ng'ato nyalo wuok Nairobi gi mtoke to oweyo e center to obiro korwako bude nikech yore okethore. Ka wan gi liel, maiti waloro e wi geche e center kucha to wachako ting'o e wich nyaka ka endi. To en, en tuo mosechandwa kinde mang'eny. Itemo loso culvert kod, kod county, county government lakini kokete kawuono kotieko wik achiel culvert osetore nikuop lochego ng'eny to dongo. Wasetemo ywak, wasetemo chopo kuom sirikandwa moritowa kae to waseneno ka ok wanyal faulu. Amomiyo nyochuno nyaka koro wadhi okang' machielo mondo wane kinyalo konywa. Ok wan against gima timre kaeni. Mano margi. Lakini gima koro rachnwa kabisa ni ndara kaka wawuok Sidundo mwachop ka onge. Ka koth ochwe kata ka in, ka in gi wendo ni moro gadi dong' Sidundo iwuotho gi tiendi gi chuodho. Wadwaro ni sirkal ochungnwa gini. Wadak kaka wan wadak nga. Yande wadak kata koyo onge to wadak.